Mago matimore duond bura mar ANC. Duond bura mar ANC koro ramo ni ok gibi yie riwore gi duond bura mora motelone yiero ma 2027. Duond bura no chiwo ler ni gitiyo kaka duond bura ma neno ni gibiro gibedo motegno nyaka e kinde yiero maduong' mabiro ma onge mindni. Ogai mar duond bura no Isa Timami owacho ni gie sani gigoyo turbin chien kaka ne gichiedo e yiero maduong' mokalo kaka okang' mar tego mbi margi motelone yiero maduong' mabiro. Timami ne wuoyo seche mano bago romo gi jokanyo e lob tich mar ANC. And I believe all of us here are brave. That is why our party has survived. We will ensure that we re-energize our party. I want to assure the party fraternity and all Kenyans that there is no issue that ANC will fold. ANC will remain, we will be vibrant, and we are there to stay. You all remember the onslaught against ANC and Ford Kenya. Some years, just 1 or 2 years before the elections, there was a deliberate plan to make sure that in the history of political parties in this republic, ANC and Ford Kenya would not survive. But ours is a strong party. It is a tough party. It has survived.